Wakeni kaachiel gi johala mayudore e gwenge geko mag Kajulu kaachiel gi Kolwas Central e Kisumu oyudo sir makende mar omenda madhi konyogi wechegi mopogore opogore mag ohala. Sir ma kamano ochiw gi Women Rep e kaunti ma Kisumu, Mikai Rosa Kinyibuyu, molero ni chenro ma kamano geto ting'o malo rowere, mine kaachiel gi johala matindo tindo ma osebedo ka yuto margi ni piny, kendo mago mabende koro yuto margi nokethi gi midhusi mar korona. Olero ni omenda maromo siling milion 2.5 mabende koro chiw ne chenro ni eri en mano mabiro konyo ahinya bero weche geko mag ohala. Bende wacho ni omenda geko gin moko kuom chenro mabende koro piny owacho osekelo mar jiwo dongruok mag mine, ojende kaachiel gi jogo ma yuto gi ni piny e kind oganda e gwenge ma pacho ka. Nyocha pok wawuotho Kisumu East, pok wawuotho Nyando, kendo pok wawuotho Seme. Odiochieng' ma kawuono wawuotho Kisumu East ka, to Kisumu East wan gi pesa mwamiyo grube manose apply wantie gi milion 5,400. Sani wase e ward mar Kajulu kuma wawe milion 1.2 milion gi 300,000. Sani kama koro wantie Kolwa East ni wadwa weyo milion 1. Kakiny watieki gi Manyata gi wat moko ma Kisumu East go, wabro bedo ni waseweyo milion 5 gi siling 400,000. Pesa ni ok en pesa mipoge lwedo, en pesa mimiyo grupe i check mondo grupo okonyre gi activity magitimo kata girgi moro magitimo manyalo medo gi tiegruok kaka hola, kata kaponi gin johala ma uso gimoro ginyalo kete gima gilokono, ginyalo kete gima nyalo medo pesa ni nyuolore moloyo pogo pesa ni e lwedo ni chame. Mane gima timo odiochieng' ma kawuono e bwo ngaf. Jomoko winjo ka wacho ni to dak ni tim gini chon, sa dogo koro rumo. Sa pok orumo, noyierwa nomiwa tich nyaka higa mabiro, pod wan gi dweche 8 ma pod en dweche 8 ma nyaka watim mana kombe manoyierwago. Mok wanyal ling ni ji koro chako campaign ni ji owe tich to thuolo manomigi pod odong' dweche 8 pok orumo. Mane tich mwatimo sani.